Makisi. Gimoko bende matimore county ma Nairobi karkae. Dipo ni siasa donjo e gini. Toka siasa donjo, ineno kata gimoro amora ma giwacho, kitemo wacho one term sani, kitemo wacho two term, kama individual joma be county mari daktari. Ngawota mo wache, olo matin dipude igole. Owa kama abich nitiere. Kata wan kaji, majo two term. Samoro kiwuok e studio kanya lawi 1 hour to ni enero nani mondo abed ja two term kamoro ngata nyaka decide kumoro atimnade kumoro abed o ase decide ni ane two term ni to ok nyis ni kane two term to ane makelo miningo mafuta dhi malo an bende ka en ngima ta wacho ni ngima no endo o affect ma samoro kaka tim emotama I might try abro samoro nyalo mana dok ot gi tiana nikech ngana mtoka nendo kama nyalo nyalo timo nade nyalo bedo maonge but truth be said en we waneno kaka jomoko kawo advantage e weche mag siasa giendi e weche mag fuel endi koro kete ni mane ngas modwa yedho godo e weche mag siasa two term or one term is neither here nor there nikech at the end of the day kata bed mana ane muketa kanyo ni mondo abed the president of the Republic of Kenya to nitiere gik moko ma samoro biro manyaka idog back to the drawing board mondo ing'i kako timonade kako nyalo cushion jopiny omiyo kata ket mane angel kanyo tiyudo ka koro ka prices owuok oko kucho mopogore to kako chopo kani unless ni koro sirikal wacho ni wan ngima jopiny wane mwachunge prices ginene fuel giendi wane mwadhi mako ido ka koro mano bedo gima tek but again petrol in itself is a private business. We have the oil marketing companies. Ma obedo allowed to mondo kelango okel mo kaendi. At the end of the day, o nego beni ndalo moko na wijo kiwacho ni wagomo ni Safaricom nikech nego gini timonade nego gini malo. Gomo ni endi ok wagomo ne sirikal. Wagomo ne wega ngoa nikech ma is a private entity. Okay, gina public listed companies to gain private entities ma kelo mafuta giendi omiyo ka wachako weche mag gomo giendi to wachako ni wagom ne jok matimo jok makelo gigi to kopogore gi mano endo wawekru kele siasa mondo wayud kaka wayudo mileage e siasa mabiro kiny gima nitiere kaendi en gimo mako jo Kenya en lit omiyo wacho ni kama nitiere kani an gi lit ne jo Kenya nikech an achiel kuom ja Kenya no ma kodhi e pump omena okadwa wacho mach mang'eny wach fuel nikech na adhi e pump ma gima na olo tangi awinjo ka bodwa boga ma wacho ang'o maneno ni but that notwithstanding any ngima nyaka dhi ang'o nyaka dhi mbele let us allow the government mana kaka party leader wacho let us allow the government mondo ji owuo wang'iuru conduct sirikal aguche sirikal manitiere mwanya yudo go cushioning ne jo Kenya taparo ni maendi e gima kama His Excellency nitiere mae gima chande and kama wantiere ni ang'eyo ni solution moro nyalo bedo here and there gik ma kik ng'ato wachi wa kelo kaendi ni Ruto no medo mafuta orito mondo chako duok ne jo mafuta piny medo mafuta nie docket mar EPRA en gine magitimo the calculation ma wacho ni nitiere kedhi e website margi to gidhi the formula magino chopo kama chope pump price now the president His Excellency Dr. William Samoei Ruto kadwa doko mafuta kadwa doko konyo Kenya piny en ong'iyo mana buche moko mag sirikal minyalo kushono gang'o minyalo kushono go jo Kenya omiyo ang'eyo ni something is working kata kuonde makoro bedegi en bo winjo gima jopiny wacho ok wane mwa winjne en bende ng'ama winjo kendo is ever on the ground intelligence report mare ntiere and I believe ni something would be working in the near future. Penjo ma Francis